OIMORE kendo machiegni e weche manyien mag Sadeko Tieno e tipo mano mihero kendo midendo mano mar Ramogi TV. Wantiere koda mathoth ma bende waiko ni odhiambo makawuono ka bende weche mag siasa ogotach koni kod kocha. Weche mag somo bende nitiere kuma e skunde mamoko onge jopuonjre ka kunde mamoko bende jopuonj ema onge. Mago e kin mamoko wayudo e chenro ni mano mar OIMORE. Kata kamano magi weche mawamiyo pek. Even the ground is so dry already, even for the water facilities, the recharge has not been happening. We may also even see some of the water facilities drying faster. Jokanyo onyiso luoro ni oro medo jimbore e gwenge manyandwat ma ugwe ma pachoka. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni nok mar passports korok bibedo ka migao no oseyudo passports 50,000 ka girito mamoko 200,000 madonjo juma manyien. 200 ni sirikal dware, 200 ni jokiwasko dware, jogi dwa miwa dhier machal nade. Akunyo pig Nyasaye ok en pig sirikal. Okabichulo sirikal we medo wadhier. Moko kuom jo uspi okwedo chike manyien mogol kod duol mar Wasreb kamoting'o ng'ado lesen manyien mar uso pi. Machiegni luonga ni Jaelieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Par kanyo ni nyalo chwalonwa ote magi kaluwore koda weche ma bende wakelo ni namba wa mar lai machuok ma en 236000. Chenro ni bende iluwo kokalo Facebook page marwa kanyakla kod YouTube mano Ramogi TV. Migao mar arita ma pachoka olando bero chenro magi e bad migao mar chwalo chenro ne jopiny. E oboke ma bende nogol kawuono, jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni ng'ikruok mosebede chenro mag chwalo boke mag wuoth e kindi chenro mamoko e bad migao no oselosi. Chenro go mosebedo kod ng'ikruok osebed ka ibero e dweche 3 mokalo. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni e chiwo oboke mag wuoth giseyudo buge mag passport maromo 50,000 manigi oboke 34 ka bende girito mamoko 200,000 mabiro donjo juma manyien. Omedo ni mashind go chapa mane okethore sani olosi ka gintiere okang' mar nyiewo mashin manyien. We want to tell all the people of Kenya who had applied for passports or who wish to apply for passport that there is no more delay because the supply has been restored and the printing chain has been completely fixed and we are not going to have any delays any longer. Kamano bende sani gidhi medo kwan jo Kenya manigi obokni mar wuoth koa 3.5 nyaka 10 e higni 5 mabiro. E weche mag ndiko jo Kenya, kwayo maromo 1,698 mag jomondikore ni dwa bedo jo Kenya osepuodhi. Magi omako kwayo machakre higa 2018 nyaka higa mokalo. Kuom kwanni 808 ne dwa duogo bedo jo Kenya ka chien ne giweyo bedo jo Kenya kendo nokawo nying mag pinje mane gidakie. Lokruok ni obiro kaluwore kod katiba manyien mayienegi bedo jo Kenya kod jo pinje mamoko. Kwan machielo 815 en mar jo ute kata nyithi jo Kenya mantiere pinje mamoko. Ka 75 gin mag jodak mochopo dwaro mar chik mar bedo jo Kenya. Any Kenyan out there who has waited for a long time to regain their citizenship by operation of the 2010 Constitution, any Kenyan out there whose spouse or children have not been able to acquire citizenship by just delays in our ministry, any foreign national who has desired to be a permanent resident and they have met the criteria and all the institutions that are supposed to clear them have cleared them, those people should be able to collect their certificates. They are ready. I have signed them by my own hand. Kindiki bende ochiwo chik ne okwach kich mondo ne ni kwayo mag manyo dak kata tich opuodhi e ndalo 21 chakre or kwayogo. E chenro mar ndiko nyithindo monyuol kata joma owito ngimagi, mae koro ibiro tim e mbui kokalo namba makende mar nyithindo duto monyuol. Namba ni ema gibiro tiyo godo e ngimagi moting'o skul, nambo pande e kind mamoko.
Mogik, migaono olando ni gintiere okenge mogik mag rido chenro mag arita e paw ndege ma JKIA kod tong' mar Kenya gi pinje mamoko. Chenro ni biro konyo ng'eyo welo madonjo kata mawuok pacho ka. Chenro ni kopogore gi konyo chenro mar wuoth biro duoko chien lai mabedoga e apise mag immigration. Luoro nitie ni midhiero mar oro nyalo medo jimbore e thuolo mabiro kaluwore ni koth pok ochwe moromo reso oganda modak e counties ma Nyandwat ma Ugwe. Oro kelo liet e gwenge moko ma bende ji medo darie kamanyo pi kod pith ne jambgi. Jokanyo bende jiwo kony mar chiemo ne nyithindo manung'no noro e gwengego. E kindeno, piny owacho osingo dhi nyime kod chenro mar reso joma kalo e midhiero mar oro. Ray Polo nigi ler mathoth. En wer mar rwako welo mochopo kod kony e kind midhiero mar oro. Kamine wer, jodongo odolo bet ka girito pok mar chiemo kod omenda. Oro makech omiyo jodak e gwenge ma oro okwako osiko keto wang'gi mar rwako ogunde mag chiemo ma jalimogi kidam kidam. Ngima jodak kod jamni maggi medo hinyore kaluwore kod oro monano mamedo tuoyo yewni kod kuonde ma ichoko e pi e gwengego. 60% of our livestock are already gone. If you move around, you can see carcasses of cattle, you can see carcasses of camel on the roads. What we are fearing now, the next phase, is lives of people. Even the ground is so dry already, even for the water facilities, the recharge has not been happening. So we may also even see some of the water facilities drying faster. Jokanyo ywak ni mine kod nyithindo winjo matek kendo wuodhe malach mag manyo pi keto ngimagi kama ng'ao. Ikiwa tutaweza kuleta maji karibu kwa jamii, pia tutakuwa tumepunguza ile risk ya wasichana na wamama pia kujikuta mahali ambapo sio pazuri. Kawuono, kony ochopo ne familia maromo 1,000 e alwora mag Gotu e kaunti ma Isiolo kuom ng'wono mar riwruok mar Red Cross ka gitudore kod kambi mar simbo ng'we yamo mar Airtel. Our donation was for 50 million, part of which will go to food relief, and the rest of it will be restoration of boreholes across the country. Tumetosha dengu, mchele, mafuta, kila kitu sisi napata. Ndio tumefurahi chumbi, tumefurahi. Jokanyo macholo kony ne oganda jiwo yore mag pur manyalo nyago cham kata kinde oro kopogore kod pith jamni. Nonro mamenyo gwenge ma oro goe tach lero ni ngima nyithindo mohewo 800,000 ni kama rach. Omiyo ikwayo jochiw kony mondo par ngima nyithindo kuom bero kit chiemo magigolo. Lazima tuhakikishe kuna vyakula ambavyo vinafaa pia watoto. Najua tukileta mahindi na maharagwe peke yake, mtoto ambaye tayari ako na shida ya malnutrition, hiyo haitamsaidia. E kindeno, jotelo mawuok Garissa County bende okwayo piny owacho mondo ojiw chenro mag chiemb kony. Kila siku kama elected leaders, we are under a lot of pressure to come out and give a hand to our people, and you also know our limitations. Ywak makama biro e kinde ma jopith jamni ma oro odaro e gwenge medore e boma ma Garissa. This is one part of the outskirts of Garissa town, where most of the people have lost their livestock, have moved in and lived. Jodak maromo 250 noyudo fuong'ruok bang' kambi mar KCB chwalo negi kony. Kata kamano, koth oleo omiyo oro pod medo midhiero mar kech, nok mar pi, tuoche kod nong'no, lal mar yuto ne oganda kod lwenje mag kwath. E kindeno, piny owacho osingo mar dhi nyime gi chenro mag kedo gi oro ka ginono chal e gwenge mani kama rach kendo chwalo kony mag chiemo kod omenda. Jatend migawo mar dongruok mar kuonde mongoro, Rebecca Miano, olero ni riwruoge 89 ma ok mag piny owacho osechiwo kony mar omenda maromo bilion 44.7. Tudruok e kind piny owacho kod kembe mag ji giwegi bende osejuolo dag omendano kod siling milion 600. Nyaka sani, siling bilion 25 osetigo e konyo jopiny. Kata kamano, fuok pod nitie kaluwore ni oro pod ogoyo tach e pacho ka. Ray Polo, Ramogi TV.
Jatend piny William Ruto kawuono chope boma ma Bujumbura e piny ma Burundi e romo mar jotend pinje Afrika ma Ugwe. Romo no mar odiechieng' achiel ochope gi jatend piny ma Tanzania Samia Suluhu, Felix Tshisekedi ma Democratic Republic of Congo, Salva Kiir ma South Sudan, Paul Kagame ma Rwanda kod jatend piny mar Uganda Yoweri Museveni. Romo ni itelie kod jatend piny ma Burundi Evariste Ndayishimiye ka gitwak e weche arita ma Ugwe ma piny DRC. Okang' maduoko piny jorit mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare pod medo nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny. Riwruok moro mar rowere midendo ni Movement for the Defense of Democracy kata MDD oseyo okang' makamano ka ginyiso jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mondo owe omi jotelo machon luor kendo giwere kod siasa mag chulo kuor. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, riwruogno mochak ayango odiechieng' ma kawuono bendo nyiso jatend piny mondo oduok piny nengo man ngima kar medo usuru ne jopiny. Kata odoko ni ogai mar obila Jafet Koome ne ochiwo ler e wi okang' mar duoko piny kwan mag jorit mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare, okang' ma kamano pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Kagiloso e kinde nyasi mar chako ayanga riwruok mar rowere midendo ni Movement for Defense of Democracy MDD e kar dak Mashauri Moe Bore Nairobi, jotelo mag riwruogno oseyo jatend piny William Ruto e wi mano ma giwacho ni en nyiso achaya jotelo machon. This country has a well-documented history of leaders looking forward, not backwards. We have a history of leaders setting for forgiveness and not revenge. Riwruok mar MDD onyiso jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mondo we siasa mag chulo kuor kendo osum rieko kuom jotend piny Kenya machon kaka Mosindo Daniel Toroitich Arap Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta. Daniel Arap Moi never tried to take revenge on the Kenyatta family upon ascending to presidency. He embraced that family. Mwai Kibaki never went after the Moi family. He protected him for the sake of the stability and reconciliation of the nation, and even the honor of our past leaders. Uhuru Kenyatta never went after Kibaki. Ruto's mission on revenge is a first in this country. It is bad for this country. MDD mathoth jokanyo mage gin rowere mawuok e mbalariany ma pacho kae bende oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom dhi nyime kod medo jopiny osuru e kinde ma nengo mar ngima to idho malo e pacho kae. So we are here today to reaffirm that we will be able to work together with Kenyans who feel the heat, with Kenyans who have felt the heat of high prices of our commodities, Kenyans who have seen that this government is full of fake promises. We are standing with Kenyans who do not afford unga. We are standing with Kenyans whose children have not been allocated help. Ewi chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC, MDD oriwore kod riwruok mar Azimio e wacho ni jatend piny Dr. William Ruto nyaka nywan ji duto e chenro makamano kaka yo mar kelo adiera e weche mag yiero. We support the need for a consultative and bipartisan process to reconstitute the disgraced IEBC. Demokrasia yetu imedhulumiwa, imenajisiwa. Ndio maana watu wetu hawaoni muhimu, kwa sababu utaamka ukapige kura na majibu tayari yamepangwa na ile bodi ambayo inasimamia kura. Muhimu wa kupiga kura kwa wapi? Riwruogno bende odiro wapile wang' tend obila kuom dhiyo moko kuom rowere mane oyuoro e romo mag Azimio e lap ma Jakaranda juma mokalo kendo kwayo obila mondo omi luor ratiro mag golo paro. Vijana zaga zaga. Zaga zaga. Vijana pungulu. Pungulu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E kinde ni mapiny ngima yango odiechieng' mano mar kansa, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nolimo kaunti ma Garissa kama noyange kar thiedho tuoche mago mag kansa. Od thieth mar kansa no kelo geno ne jotuo mag kansa modak e gwenge ma nyandwat ma piny Kenya. Nakumicha wacho ni nitiere dwaro mar riwruok e kind piny owacho mamalo kod mago mag gwenge e nyako ne
kedo ne tuno mar kansa. Jokanye sekta mathieth bende dhi nyime gi puonjo oganda ewi ber mar dhi e pim chon kendo fwenyo kansa ka ochakore. Of good event, nothing abnormal has happened, and I just wish you to 8, 10 to 14 years for HPV. To this facility, and all feel welcome. By extension, mine is and we were happy that we were able to have persons living with the condition. Our cancer survivors were able to come in and give us really practical or their lived experience. And out of that, and out of the interaction between the survivors, the experts, different stakeholders, we were able to come up with a common plan of action. We were able to come up with a communique. And where we are focusing more is really to how we can join our efforts together. We appreciated that it's not just an issue of the health sector, it's an issue of different stakeholders to partner so that we can drive awareness, we can improve our capacity for screening and early detection. And we were happy that our cabinet secretary was there, and she made a commitment about the Ministry of Health and the health sector in general improving financing for health and more particularly financing for cancer care. We are focused on integrated service delivery, which means that when you go to any of our facilities, you should be able to get a holistic approach to care, whether it's screening, treatment, or diagnosis, and so on and so forth. So what we are doing is that, of course, we know we've not had medicines and other health commodities, which include diagnostics. So we are capacity building, or we are resourcing our primary care networks to be able to, first of all, do the diagnosis. The community health workers, sensitizing the community, will be able to make people seek treatment, go to the hospital for screening. And then the other thing, of course, is availability of drugs, which, from next week we should be good to go. Ero kama na inyako report machalo koda mano wadhi yueyo machuo kabisa kawaduogo to wabedo koda twaka e chendo mano mar mene wacho kaka wuono wang'iyo chendo mag ohala ena mano kanyero ko wang'iyo to gin okenge mage kata ntiere kanyero thuolo mopogore mag ohala mar na mabende wanyalo yudo wana kaka joka onagi wantiere kanyero koda wendo marwa e studio ma Kisumu kendo seikore kobotudore kodwa bang' kinde machuok mano kanyero iluongo ni Joviana Linda mabende obotwak godo bang' kinde machuok entiere kanyi kendo seikore makare kabisa wadhi mane yueyo machuok kawaduogo to watudore kode achiel kachiel koke studio wa ma Kisumu kikidhi mabor. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Nikundiala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako bonyeza *811 *380#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.
Ohala mar nam osebedo ka kale midhiero mopogore opogore ka jopith rech mana nyocha nolalo milionde mag pesa tokre gi tho e nam. Weche mag pi nam molil kanyakla kod anyuonge bende osekelo lal e ohala mar nam. Kata kamano, jokanye sekta mar nam koro osechako chenro mag chiro nam lolwe kod ohala mitime. Achiel kuomgi en Jovian Linda mar riwruok mar Kisumu Social Inclusion Network ka watwak e wach mar ohala mano mar nam. OIMORE Jovian machiegni e Ramogi TV inyalo mana ulori ne joneno matut. Erokamano lieta kuom miya thuoloni. Kakiwacho, aniluonga ni Jovian Linda. Atiyo gi migao milongo ni Kisumu Social Inclusion Network mantiere Riat, Kogony area. To kendo wabiro kamoro achiel mondo wane kaka wanyalo konyo nam, wanyalo chiwo jaber milongo ni nam lolwe mondo duogo bed kaka nentiere chon. Sama koro waduoke kaka nentiere chon, ng'ato nya penjo ni to ang'o matimore sani, en midhiero kata gin midhiero mage mag nam lolwe ahinya osekale mochopo sani. Kidogo irango adiera gik mang'eny osetimore kalure gi kampunde mang'eny moyaw sani e Nyanza kae ma regulations mang'eny okolu kalure kaka gi wito waste. Kidogo kendo kirango bende wan kaka wadak e utewa, kaka wawito taka, kaka watiyo gi pi, gi kaka warango weche mag drainage system mantie Kisumu kae. Iyudo ka nam kao taka gi yugi mang'eny. Koro watemo rango ni ere kaka wan kaka jo Kisumu, kaka jomodak machiegni gi namni, wanyalo make sure ni kochopo korka waste management onego bedni watimang'o. Is the waste segregation being done in our homes also? To kwa bet kendo kirango kendo sani nam duma dua mangiso ni nam okun, nam osin. Wada kendo go twak mar our culture. Ang'o ma wiwa wil godo kaka joluo machon? Ang'o ma nitimo ndalo machon mondo nwaos nam? Kaboni nam nok gol lemo mang'eny kaka rech, kaponi nam ne ji donjo gi yie manyien. Ang'o ma nwatimo manomiyo nwayudo kwe both ki nam? But kendo kidogo irango kata joma lupo e nam bose odonjo gi techniques mopogore mamiyo koro kendo exhaustion ma nam is becoming too much. Koro kirango rech, iyudo ni rech matindo monego bedni podi weyo mondo dongi, iyudo ka jalupo mako to mago emiyo uso sani. Nikech ang'o? Rech ok dong kako nego dong, nam olokre sum, nego nyaka mthinde ma en wuon otemo golo mondo pidh jopiny. Koro ere watemo rango ni en treatment mage mwanyalo tiyo godo mondo wa ensure ni nam ni obed maler. Nikech kikalo Kisumu kidhi Asembo, nam gi kendo ler kabisa. To ka giyudo jolupo ma Kisumu, ineno kendo ka dhao wuok, gikwero gi ni ok ginya donje territory ni. Koro kia Asembo kibiro piny Kisumu koni, ang'o mwatimo momiyo namwa ni ok nya bet maler? To ere kaka wanyalo riwore gi jo county government, gi jo fisheries, gi jo lupo mantiere dho nam, mondo wa ensure ni namwa ni warite, to kata ken miyo nam oyue, kata wawach ni gi dweche 3 kata dweche 4. En option mane kendo mwanyalo miyo jo rech gi mon mabet timo hand rech mondo tim ka miyo nam mondo yue, mondo kel rech madongo monego bedni mako. Erokamano ahinya. Kanyiro iwacho ni ntiere nembe mamoko ahinya nam ma Kisumu ma bende jodak osebedo ka yuago mano tik marach mawuok e nam. To kidhi e nembe mamoko tuyudo ka gilera lera. Dibed ni Kisumu kaka koro ni en boma maduong', kembe maduong' kanyakla kod jodak mantiere kanyero, gine magililo nam koso? Ok jodak kende, kaka nawacho mokwongo, kampunde oyaw mang'eny. Ohala sani ng'eny e dho nam mineno ni. Mang'iso ni the tributaries mane nyalo miyo nam wanyalo golore, kata moko mane nyalo donjo, mago ogeng' sani. Nikech waketo infrastructure mang'eny mamiyo kata pi kata koth kochwe, onge kaka liwe ma nam pi nyalo donjo, ma kendo duog ma wilre kende, ma wuog ma dhi in other rivers ama other oceans. Koro mano miyo waduogo wapenjre, kata joma timo planning mar county, ka gimiyo ji permits ma giloso godo tende, giloso godo kampuni e dho nam, be giranga diera ni
sector kae mar lands gi what are the length kata level ma ng'ato ka gero hotel kata koloso kampuni mare onego beni ochopo e kiwang atang' mane mondo kiko interfere gi ecosystem mar nam. To sani nikech rech koro dok piny iyudo ka jolupo wa odonje weche mag koro sand harvesting to ma miyo koro gikunyo lo manie nam ma miyo koro nam medo bedo matuo miyo koro pi koro kalo mpaka ne mano nego beni betie miyo kendo ngima gi bedo marach. Nyocha kan wachako wuoth ntiere program ma watimo wayudo ni kata tuo moro manyien osefwenyore e nam kae manego jolupo ogitie kata ndala 7 magin wasebet gi jo fisheries wabet gi jo Kemfri gitimo research margi mondo gielewa ni dudu modonjo sani ni en dudu mane tinyalo kony jolupo nang'o mondo kik gimake ahinya. Erokamano ahinya. Jovian ing'eni kanyo bende winjo iwacho kanyero wach mar tuoche ma bende koro mako jolupo ma bende pod ibiro med ng'i kanyakla kod migao mano mar thieth. To bende sama koro wang'iyo ohala kata thuolo mag ohala mantiere e nam kopogore kod lupo gin thuolo mage ma bende nitiere ne jogo eko ma bende odak alwora mar nam Lolwe. Koro sani kipimo gi ndalo almost igni 10 kawacho mokalo ne wan gi yiende mang'eny manitiere bath nam kendo nwapidho kendo alot kata ng'o e bath nam. Koro sani nitiere eco green projects mabiro mapuonjo ji on issues to do with kitchen gardening magi kao sector matin mantiere bath nam to gitemo loso puodho to ginya pidho vegetables mopogore kuom nyanya, skuma, apoth, ang'ogo gik mopogore mondo giyudre kendo kiduogi rango namni kendo inyalo tigodo as a sporting activity. Ere kaka sports sector be nyalo donjo mondo walos godo a sporting activity mabo attract godo kata tourist e Kisumu kae. Kiduogo kendo kiling kirango wach mar loso kata mar gik moko kaka fish ponding ma bende sani timre e area mar Ogal iyudo ka koro ohala ni chako dongo kendo joluo mantiere area no kata jolupo mantiere area no osechako rwake as much as ntiere pod challenges matin nikech iyudo ndiyo ng'ato loso pond farming but iyudo koketo rech mang'eny ma ok onego bede pond no koro pod be puonj is very much needed mondo wadog piny wabed gi jolupo mondo wang'isgi ni kitemo donje sector mar fish pond kitemo donje sector mar cage fishing en adi monego beni kane cage achiel mondo kik githog sama gidongo to sama gine cage kata gine pond ni how do you control taka kata waste feces mag rech gi mondo kik lokre sum ne rech mondo koro rech omed dongo nikech aparo ni most donje magi ka gineno ni kaka ohala lakini mondo ging'e adiera ni ohala ni oting'o ang'o what are the precautions gi ang'o monego beni timore pod thoth jolupo kia to mane gima koro wadonjo ko wadwaro mondo wamed miyo gi that information mondo ging'e bende. Joviana, wach mar port ma Kisumo nitie kanyo kendo osebed ka imed bere kendo jatend piny mano ma osedhi e yueyo Uhuru Kenyatta kanyakla koda masani William Ruto osebedo ka timo limbe maka kod kache port no ka bende nyocha owachi ni meli mosebed kigero mano mar MV Uhuru 2 osetieki kendo bo yanga mana e dwe manyien kane giwacho ni mendi dhi yaw thuolo modhuro ne jodak e alwora mar nam Lolwe to ji penjore nto magi gin thuolo mage ma meli no kata port ma Kisumu kelo. Koro an kaka ng'ama tiyo ne jopiny to jomigao ok da donja ahinya e wach MV Uhuru nikech kichako wacho wach MV Uhuru to jolupo ntiere man gi boya gi matindo tindo mawuotho en opportunities mage magimbe imiyo gi kara ka port ntiere kae ntiere issues mag security mosebedo gisechopo piny ni jolupo gi maging'iso gi ni mae gima biro to wadwaro ni mondo wayaw ni connection makama
Kibet pingi jolupo iyudo ni magi pok otimore. Giwinja winja ni gini nitie to kata neno gi wagi pok gineno. Koro ere kaka wanyalo connect kara jopot mondo gimbe e beaches mantiere Kisumu kae. Gimbe giwuothi mondo gilande gimbe giwach korka margi ni ka giomo en viuru. En ohala mane ma gibokelo. Gibokelo rech moko mopogre gi mantie Kisumu ka. Mano ok dibed adiera nikech mano bongiso ni kara rech ma Kisumu mwagole nambwa ni ok dibedo maber koso bobedo nango koso wagolo rech Uganda. Koro mago pod atang' manyaka wabed piny both joma nie county gi joma nie port to gibed gi jopiny mondo ginonre mondo gineni en ang'o madiera ka gini okeli bobiro konyo jopiny to ok biro ni bomayo gi kendo chiemo obed ni gima riwo ji ok ni keyo. Kanyero ntiere wach ma bende iwacho kuonde mamoko ni nam dhako. Bedo ni nam ng'ama miyo ahinya sani ok nen ahinya. Kata kamano ntiere bende mine kata ntiere thuolo mar mine e rito nam kata kao thuolo mag ohala ma bende nitiere nam. Gin thuolo mage mantiere ne joma mine? Thuolo to ng'eny nikech kirango sani adiera nam to en mana dhako. Nam ni nochake ndalo machon kendo nobiro nikech nango en momiyo ji chiemo to kendo en morito joma nie apaya mare. Mon nigi nafas nikech gimbe gin giwuon ginyalo chako ohala mopogre kaka wawacho weche mag fish pond, cage fishing to kendo ginyalo loko kata magidonje loso kata fish fillets gi gichake loso weche mag packaging. Sani ntiere gimoro ma e beaches miluongo ni BMU. Kirango BMU, mago beach management units mantie. Gibiro kamoro achiel mondo gi-ensure ni apart from jalupo jaboya madonje nam, ere kaka ng'ama miyo be mauso rech ma kao rech kadhi uso. Onyalo benefit nade. To kirango magi te en a circle maluorore. From an ng'ama janyiepo to ng'ama mama madhi kawe gi jalupo madonjo. Koro wate mantie circle ni nyaka wayud puonj mondo wang'e ni alternative measures monyalo kao gin mage to ere social economic empowerment activities monyatimo. Kanyo wawacho wach rech mag loko rech kata kaka mbuta. Wan gi opportunity monyalo amua kaka wan jo Kisumu ka wamako rech maber. Wanyamua wambe wanyating'o rech water kata Uganda, water kata Tanzania. Kata China makelonwa rech kata wambe wanyating'e rech watere China. Ok ni China ema kila saa kelonwa rech. Mano ing'eni ni kare e kinde moko kanyo ntiere chenro mabende nochaki mano mar lero nam. Achiel kuom gi nen golo Ford kata nyuongi mabende nomako nam kunye kaluwore koda meli madongo dongo mabende ne wacho ni dhi ringo e namno. To bende chenro ni ahinya akia ni ose nyuolo olemo koso obedo machal nade mana ka watieko chenrowa. Mana kaka imbi penjo no e kaka wambe podwa penjo but ageno ni gimbaka mabiro mbele kae milungo ni kanda la ziwa. Wadhi nyalo bet ping gi both the county government, wabo bet ping gi jo fisheries, wabo bet ping gi jok moluo weche mag nam. Mondo wabed ping mondo wang'e ni innovations mikelogi tadiera gikelo nwang'o to gigolango to ken olemo ni ichame mana malo kucho koso obiro ne nyaka joma ni piny kae. Koro adiera mare pod en mbaka. Koro pod wabogoya kode mbaka nyaka wachop kuma wanyalo bet kaka ji achiel mwalos gi joma in charge mag project gi. Ero kamana ahinya ting' mari maduong' kata ting' maru maduong' kaka jokanyo mabende neno ni nam olosi kendo obere kendo joma dwarore jolupo kod johala oyudo chenro magi. Wach mogik mabende iwenegi ka watieko. Gima da gomb ngiso jo Kisumu ni gi ikre from dwe mar 14 wadhi bedo gi twak makende madhi ringo wige 2. To twak maduong' bo bedo tarik 24 gi tarik 25 mabo bedo Dunga Hill Camp kachacha. Watimo workshops ma miyo information ringo ping nyaka ni jalupo mantiere nam as far as Ogal gi Paga. Wadhi bedo gi workshops gi joma chuo milungo ni Jalupos Cafe. E Jalupos Cafe ni wada nono mwalos nyaka wach jaboya. Wada nono mwanon nyaka kendo wach mar border insecurities, wach mag safety measures, wach mag safety gears.
Kiduogo koni to kendo wadonje wach mag Dadas Garage. Dadas Garage dwa ywayo migawo madil gi weche mag joma mine matindo gi yudhe. Wadago mbaka, wada neno ni ere atang' mwanyalo kawo kaka joma nie ohala mar nam mwanyalo miyo wadongre. To kae warango nyaka wach mar culture. Jael diparie ni chon kane ng'ato oloso bot yiene monego beno dhi mako go rech, nilose to nikete dho nam. Kanosekete dho nam, niketo ng'ama dhako mapisi to bete diere, to jodongo gi jolemo to biro to lamone. To ka dhako ni osebet, ka dhako ni osebet, to koro inyalo kel rech. Koro ere kaka be wiwu wil gi tamaduni wa machon. Koro magi mbaka mabogoyo kendo mabomedo goyo. Koro jopiny nyalo biro, ginyalo go kodwa mbaka Dunga Hill Camp kacha kata e beaches mantiere Kisumu ka. Erokamano maduong' mano Jovian Linda mar riwruok mar Kisumu Social Inclusion Network kawang'iyo thuolo mag ohala e nam ahinya nam Lolwe. Erokamano maduong' mar bedo kodwa kendo twak kodwa e chenro ni mano mar mine wacho. Kapod wantiere e weche mago mag pi eni thoth oganda ma uso pi e pacho ka koro kwedo dwaro mar piny owacho mar juogo jo us pi matindo kamoting'o weg kiosk, jo us pi gi punda kod jo us pi ma kisima. Thoth oganda wacho ni yuto margi ni piny kendo onge ohala magibiro yudo ka piny owacho ochako juogo gi kendo. Duol mar Water Service Regulatory Board mano WASREB nyolando ni kochopo tarik 28 dweni to jo us pi duto nyaka bedni oseng'ado lesen kowuok kuonde magi yude pi. WASREB wacho ni ma biro konyo e neno ni pi miuse pacho ka ler, oromo kendo nengone ogore ne jopiny. Paro mar chik matayo weche mag pi mar higa 2016 yango ni ng'ata modak e pacho ka ni kod ratiro mar yudo pi maler moromo kendo michiwo e rang'iny mamalo mar ler. E oboke mar piny owacho manyoro, WASREB nyolando ni jo us pi duto nyaka koro ng'ad lesen manyien mabiro tayogi e timo ohand pi e pacho ka. Kaluwore gi lendo no, chenro manyien ni oket ne jo us pi duto kamoting'o jogo manikode kiosks mag pi, joma nikode tenge mag pi magiuso, joma uso pi gi gacho thiwi, pi kisima e kind jo us pi mamoko. Kata kamano moko kuom jo us pi owuok oko mar kwedo chik manyien ni magiyuak ni biro hinyo ohandgi. Gini is very wrong. To kapono ni jogo do generate gimiluongo ni gine pesa. Nitie yore mang'eny ma sirkal nyalo yudo go pesa. Ok mana magi machal mawa wakonyre go e kor gweng'. Koro wakia ni wan be siling 200 moko mwauso kagi. Nikech pisa ni to almost everybody ni kode ot. What time mana to sustain us. Koro ka sirkal bidwa chak keto no wachak wang'ad permit. E pi moro mathin mana mawayude mana gimoro mathin ni. Wakia ni wada chudo didi nikech tax already ni Kiwasko be ng'ado wa pesa moro kanyo monthly kiani conservancy gin ga iye kanyo. Wan kaka jo water kiosk we come out clean mondo wa strongly watamre wachni nikech wan mano gimok wang'iyo go. Ngima sani obiro matek ma pesa matin ma uso pini ok wanyal poge gi Kiwasko to wachak wapoge gi sirikal. Ana uso pi gi punda. Ma punda ni en mara mane mafide ma sirikal ok feed nago. To kae to pesa mayude punda ni ok nyal rombo siling 200 odiochieng'. Tidwaro ni mondo achul tax. Mano wach ma waneno katek. Moko kuom weg kisima to neno ni piny owacho ok onego juog pi ma ng'ato okunyo kende. Akunyo pig Nyasaye ok en pig sirikal. An anyalo chulo na gima sirikal emukelona, mene ma yuaye goye gi sitima mare, koro achule. To kama kunyo kenda kisima moro matany makonyra ga oda gi nyithinda gi familina. O kabi chulo sirikal we mede wadhi yer. Pig na uso siling 2. To siling 2 ne mang' na choka nyakudhiambo. Seche moko ayude siling 200 kende. 200 ni sirikal dware, 200 ni jo Kiwasko dware, jogi dwa mi wadhier machal nade. Polo ayudo ka sani ni sirikal biro gawo nyaka kisima makunye oda mabiro gi ka na tiyo gi pesa di ma
mamra kunygi ni ko wan mra chulo suru to wachulo masamara makajo ke wasko biro sama gisomo mita ka kachulo pesa gi duto te ngado piga koro kwangi to system ni meeting no go e ngato plan ni nen kanyo ma wano pino kaka wan jo pino gi biro gi dwaro pacho license ni ongado na wadwa ngade nango ka balls go be makonyowa wan gi yuak ne serikal wan gi yuak kendo wan gi yuak ne gimoro amora. Kopogore gi ngado lesen bende nitiere chike manyien mag uso pi moketi gi wasreb kaka yudo pi kowuok kuonde mopuodhi kende, uso pi kiosk kata tenge kuonde mopuodhi, jospi nyaka bed kod lesen mar migawo mar thieth. Jospi bende nyaka chiw lipoti ka higa ne piny owacho kaka gitayo chenro mag uso pi. Wasreb koro kwayo jospi duto mondo luw chikegi ka okwayo joma chiwo pi duto mondo chak chenro mar ndiko ayanga jogo magichiwo negi pi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jotend arita kwe kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho kaachiel kod jotend siasa e gwenge ma Awendo ochako chenro mar chiwo hocho ne rowere e skunde kaluwore koda midhiero mar iye mohew. Ruoth ma orito Awendo location Paul Gwada wacho ni gitwa kod rowere e wi midhiero no ka gipuonjo gi yore ma bende ginyalo tiyo godo e geng'o iyego. Gwada wacho ni bedo machiegni kod rowere matindo gidhi konyo gi mondo gibed thuolo kendo gi ol kata yowuoyi ma bende iteno kod mako iye momondo. No wacho ni gigeto jonyuol kod jopuonj kaka ginyalo rito nyithindgi e yo makare e seche ma gibedo kod romo e kor gwenge. Nyithindwa gi gin tiere youth age. E youth age kanyo gin gi rwakruok gi, gin gi gige gi ma gidwaro. Ka janyuol okomiyo nyathi gik modwaro go, to ng'at moro ma wuoyi man gi pesa moro matin siling 50 kata 100 bro miye kaito nyathino bro yudo ich nikech siling 50 kata siling 100. Wakedo gi gine ahinya kendo nitie counseling team ma dhi round school ka school mondo counsel nyithindo mondo puonji kaka ginyalo dak mondo wa avoid iye muiu. Watima machiegni kabisa gi jopuonje gi nyithindwa gi jonyuol gi Minister of Health gi Minister of Education be mondo wariwre kanyakla mondo wane kaka nyithindo gi nyalo yudo konyruok mondo onge nyathi kata achiel ma bedo ni kwanyo ich moiu kapok sani mar tieko skul oro. E seche ma jokanye migawo mar somo medo chwalo chenro mar 100% transition ne nyithindo duto mantiere primary kod secondary, skunde moko to medo yuago dok chien e kwan nyithindo madonje skunde gi. Kathiani primary mantiere county ma Machakos nyaka sani ni mana gi kwan nyithindo maromo 57, ka skund secondary ma Tabata mantiere county ma Meru ne gi nyithindo maromo 150 mantiere klas 9 kod nyaka klas 11, ka klas 12 onge nyathi mora mora. En ang'o mapok otim? Diana Olonde leronwa. Kirango aluora ma sikund primar ma Kathiani manitiere Mua County ma Machakos inyalo paro ni en gunda. Kata kamano, e utego ngima nitie. Klese moko nigi nyithindo, ka moko to ni nono, kendo buge ema budhoe. Kaluwore gi japuonj maduong' ma skundno Lucas Mwini, dok chien e kwan nyithindo manitiere sikundno obiro kaluwore gi chan mokwako alworano gino makelo luoro ka nyaka sani nyithindo maromo 57 kende ema nitiere sikul. Right now the primary school stands at around 40 and the nursery school they were about 70. Therefore the school is not growing very much because of around. Omedo ni koso bedo gi jopuonje mag ECDE bende osemedo duoko kwan nyithindo chien e skulno. E duol achiel kod jotelo makono gimedo jiwo jonyuol kod jotelo e migawo mar somo mondo riwre chiero sikulno ma osebedo ka konyo nyithindo e alwora makanyo. The count has not employed an ECD teacher for us. Therefore it is a burden to parents. If the count employs 1 or 2, I think most of the parents will bring their children in our ECD classes. The low population is a concern to me, but the problem has been the area. The parents around here, most of them are not educated, so they don't see the need of education. We need to come together and make sure that classrooms are proper, they have enough desks,
and the children are well provided for, because it is only through that a child can work. Kathiani Primary ne okokalo kange mag rwako jo grade mar 6 e lai manyien mar CBC, kendo koro biro chuno nyithindogo madonje grade mar 7 law sikunde mamoko manitiere kilometers mogwaro. E kaunti ma Meru kar chung'od bura ma imenti ma Masawa, skund sekondar mar Tabata chako ywayo ngima bang' bede koyo kuom higni ma ok tin ne 2 mokalo, kaluwore kod weche maliekore ma telo marach mane nitie skundno. Kaluwore gi jodak makono, skund Tabata nondiko kwan matin ma nyithindo mane otimo penj mar klas 12, gino mane ochuno ten skundno chako lore. Izule ilianzia kudidimia kutoka miaka kama 3-4 imepita huko nyuma, na sida tu ilikuwa tu ya mwalimu, na ikaendelea kudidimia mpaka ikafika hapo. Sasa kama ni kuchukua watoto kuanzia darasa kuanzia form 1 hatakuwa wanaandimito kwa shule, na hiyo ingine hata mtu mwanafunzi akitoka shule ingine akikuja kuomba shule hapa, mwalimu alikuwa anamwambia hii shule inaisha. Kwa hiyo mwenyewe ndiye amemaliza hii shule. Kata kamano, Tabata oserwako kwan nyithindo maromo 150 nyaka ne yawe higani, ma kata bedo ni onge nyathi moro amora mosedonje klas 12 mar skundno. Jodak achiel gi jotelo mawuok e gweng'no koro singo kedo gi achiedh nade ma osebedo ka duoko sikundno chien, ka gimedo jiwo jodak makono mondo tel nyithindgi mondo som Tabata. Tabata itaisha tukiangalia, tukasema tukiwa tumejaliwa na Mungu, tukiwa hai hatuta haja Tabata iishe. Tukishikana wazazi, walimu, all the stakeholders na wanafunzi wote, tufanye kazi kwa pamoja. Nafikiri kwamba this school has a very bright future and we will want to prosper, that next time we come here we are coming to celebrate. Jalup Commissioner ma kaunti no bende osiemo jonyuol kod nyithindo e math ma ok opuodhi manyalo bedo achiel kuom gigo mamono nyithindo donje sikul. Na wanafunzi mkae mbali na hiyo kitu. Sawa? Kwa sababu nikikupata huko hata wewe mambo haitakuwa mzuri. Mtu anaacha class 7 anaenda anapika mugasha. Si ungeleta hiyo akili ya chemist kwa darasa. See, that is chemistry. So from today, chief, we have a daily illicit brew crackdown. Daily. Diana Ulonde, Ramogi TV. Erokamano ahinya Diana kuom report machalo koda mano. Gisani wadhi e kaunti ma Siaya kama japur moro pidho rabolo kotiyo kod yore mabende konyo nyago olemo e kinde mabende otemo reso alwora mar puodho mopithe. Joso Duor lerona gimomiyo Morris Otieno okorwako mbolea manyasani e puothe. E puodho mar Kaleo, kaunti ma Siaya, Morris Owich ma jahigni 52 omako pur manyaluo e puothe. Kata obedo ni puothe tin ne eka achiel, Owich opidho kido mopogore opogore mag rabolo. An kodu rabolo mopogore opogore, an kodu Cavendish, ano rabolo mago madongo kabisa. Then nitie Fia 17 ma an kodo. Fia 17 nitie Fia series, nitie Fia 23, nitie Fia 1, nitie Fia 18, then nitie Grand 9. Mano nitie the Uganda Bogoya, miluongo ni the Gross Michel kata the Big Mike, mano an kodoka. Nitie Opong Tomol, mano nitie ma en Chinese dwarf, and then nitie rabolo mar sit bene nitie, to kodu rabolo mar Udhigo Joworo. Morris wacho ni osiepne moro ema ne oywaye e pur mar rabolo kane ogolo kodhi mokwongo e mbalariany ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Nene kaka chako pur rabolo was a bit unique. Nene kanga business plan mara kine wach rabolo. To akazin mara moro no biro ira to wachana no temie rabolo. To kelo na rabolo moro ko kija ikwat Nairobi. Koro sama no kelo na rabolo ko kija ikwat Nairobi. Tabenda pidha like any other person nyalo pidho rabolo as a hobby. Takete kanyo rabolo kao higa chiel. To kose kao higa chiel rabolo no goyo. To go matin to auso rabolo siling 500. Then bange ka rabolo no chako goyo kendo. Tanwango ka rabolo no golo pesa ma auso siling 1,500. Morris tiyo gi mbolea mar oko jamni kothegore kod mbolea manyasani mowacho ni ketho lo kendo nyalo hinyo ngima dhano. Korone aneno no mondo atim organic farming. Ma organic farming ma gechen pur mar gik mana mantiere e compound kanyo. Kaka gine oko mag gine le, kaka dhiang,
Apuoyo bende nena pidho kanyo nanwang'o lachne to kod oko mag apuoyogo gik moko machalo kamago. Mage mana ariyo tachoko kod ginene, achoko kod mag dhokgo kod mag diego. Kata moko nitie manyalo biro tanyiewo kuom jopur man kod manyiwa ka takawo to mage matiyogo e puodho. In a nutshell, inwang'o ka gik ma produce go wagolo gik ma ber kod ngima dhano to rito nyaka alwora ma fight nyaka climate change. E kinde ni ouso rabolo kokalo e yor mbui kama otudore mang'eny kod jonyiepo mage. Auso gika online. Ase supply rabolo up to Mombasa. Ase supply rabolo even up to Nairobi. Jiwacho mang'eny ne gin gionge chiro. But an agora picha rabolo to we meet WhatsApp group mag farmers and consumers. Koro an kod customers around this place here town. An kod customers magagasim to wacho nitie rabolo kanyero mikuogo. Kata mi tedo to gibire bira to gikawo to gidhi kodo. Kata kamano, oketo maino kojiwo lony mar pidho rabolo kendo geto yaro bade mondo yud chiro nyaka e pinje maoko. Ka in japur idwaro market maoko, nitie standard ma joko keto. Ma koponu chemicals ng'eny chambi mi igolo to nyiso ni chiro mari kinya nwang'o kata Ulaya kuro. Koro ne wabet piny bo aneno no organic farming is the future way of farming. Kendo ne waneno ni kawanyalo riwre kaka jopur manyalo timo pur mar organic. Mwase identify farmers matimo organic. To wanyalo timo gimiluongo ni corporate marketing to watero koro gigo oko. Emomiyo koro ne adonji pur mar organic. Kaka yor bugo yuto mare, Morris bende tiego jopur mamoko ewi yore mag pur kod arita makare mar lowo. Kaleo Smart Farm Investment is a registered organization kendo an kod office a town. Matimo gimiluongo ni agronomic services to jopur. Extension services. Puoth Morris en ranyisi mar jiwo kit pur manyachon manyago lemo kendo rito lowo kod alwora mag puothe. Joyce Odur, Ramogi TV. Ero kamra inya Joyce kom lipod no ero wadhi e county ma Kisii kuma kaluwore gi ondamo mane county commissioner ma Kisii Tom Anjero oketo mar dhiyo jogo maloso kuong. Obila omaka chije ariyo e gweng' ma Kionganyo mantiere Nyaribari Chache e Kisii County mano gi ketho mar chwako kuong kuom higni 5. Kotere gi komanda manyien mar Kisii County Charles Keses, obila koro chako kawo ondamo e county no e neno ni gitieko tim mar chwako kuong maricho. Keses bendo chiwo siem ne jogo ma pod odagi luwo chik. Kaka wuono gokinyi obila opuko kuong ma iluongo ni Kangara maromo lita 10,000 kachiel gi chang'a lita 10 bende no make Karanyisi. There's illegal brewing of this changa at this place. So we planned and we started our operation this morning. We came, we found this is what has been happening for the last 5 years from the background information that we have. We arrested the owner, somebody called Jacqueline Kemunto, with her husband Akwapo, with 5 or 4 other brewers, and we managed to recover or get an exhibit of 450 liters of changa. We have also destroyed about 10,000 liters of Kangara. What has negatively been trending, those homicides, those deaths, the too much pombe you have been seeing here, should be a thing of the past. Those demonstrations we have seen, we must reverse that. And we are only going to do that if we galvanize our teams into action and cascade the same action down to the ground. Obila ma Nakuru e county ma Kiambu nono gima nokelo mach ma bende nowang'o mwandu manengo gi thoth e kanisa kod maloyo udi 13. Jodak no riwre kod josim mach e temo reso mwandu kod nego majno. Jalup komanda mar obila ma Limuru Paul Yator owacho ni majno nochakore kar saa 11 gokinyi ma kawuono, kata kamano onge ng'ama nowito ngimane e masirano. Yator omedo ni kata sama gimedo nono gima nokelo mach, gimedo bende manyo jomaundu manyo kawo thuolo no ero mar kwalo gik moko. Ni tukio ambalo limefanyika kama mipango ya kuleta gari katika sub-county ya Limuru, inaendelea kutengenezwa na gavana wa Matangi, na kwa hivyo ni shughuli ambayo sisi imetushika ghafla. Kutoka mwendo wa saa 10 hapo ndio hii moto ilianza kutokea, na tunataka kusema kwamba
tunashukuru watu wa farmers wameweza kujitokeza kwa wingi na hata wakafanya nyumba zingine ziweze kuchomeka hapo chini. Kwa majina naitwa Nani Sawahu ama Kihoto sana, lakini kuna zingine zimebaki. Sisi mnatuona hivi, hatuna kitu, tumebaki hivyo tuko. Kama mimi nimebaki hivyo nimebaki. Ningeomba gavana wetu gari ya moto iwe inakaa hapa Limuru, ndio kitu kama hiki kikipatikana gari inaweza kuja. Kama gari ingekuwa karibu, hizo nyumba zingechomeka hivyo, ingechomeka nyumba moja. Na nimeshukuru kwa vijana wetu, wamefanya kazi mzuri sana. Kuna yeyote ambaye amejeruhiwa? Hakuna mtu yote amejeruhiwa, isipokuwa ni vitu zote tu zimechomeka. Na zile zimeokolewa hatujui mahali zimeenda, hakuna. Kwa hivyo zimeibiwa zote zimeenda, hatujui mahali zimeenda. Mtu alikuwa anachukua tu, hatujui ienda wapi. Raundi atindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kozimba ta getinya tichi. Kero masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baga. Itate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien. Tim mar Gor Mahia sani koro emotelo e chung mar lig mapacho kae bang' loyo Nairobi City Stars gol 1-0 e tugo mabende ogoye paw tuke makasarani. Gol mar Gor nologi Benson Omala e dakika mar 59. I'm very pleased. Very difficult game. We always have to be a little bit cautious coming off the Mashameji derby, because when you play in front of 10, 15,000 people to then come to maybe a smaller